gi lit ndi anya wacho kama ni afadhali wawit ng'at achiel kar wito ji adek nikech ji ariyo gi nodonje masira mano ok en margi gidonje masira mar ng'ato koro ka denje nitie to kik idhi to e pi to wawacho ni nyabolo tol ni ng'ato tiywayo oko kata yath moro mabor tiywayo oko kikia go abal to kata king'e go abal ting'e ni pi mamol nigi teko mang'eny koro resruok inya mana miye ka in mabor to kosegole oko to ikwarango leta R ochung'ni response be oyueyo iyo mwonyo marom nade wanyaneno kata iyo kuot be wang'e ni mbalore be owinjo kwa wuoyo koso ling' thi response ni ka ema bo miyo konyo ng'eyo thieth mane ma ng'ani dwaro onya dhi dala ngima koso bas koro iko dhi leta A ma en airway yo mar muya iye kendo wuok be koso diore nikech object moko ne pika koso pi airway ni kata sama ng'ato nindo sotieno to twaro to ji moko se kata gwere kama gininde ni we twaro to ya the twaro ni en ting'o tik ng'ato malo kama kiting'o tikeno malo to twaro rumo mono yawo airway yot kabisa ng'ata nyalo timo kamano koro bang' yawo airway ni kore ko check breathing oyueyo nade nikech ng'ato nya yueyo lakini yueyo ni okonye ng'ama ngima ng'ama duong' yueyo kanyathi mapiyo matindo mano okonye nikech muya no onge kama dhi koro yueyo ni chal nade mano be nyaka ing'e koro eka itieko gi circulation rembe be ringo kaka dwarore nikech inya tiyo gi lith lweti ariyo kama to ng'ut lwete ka kidiyo ka tiwinjo kaka remo gwecho ogwecho piyo koso gwecho mos koso imanye koso be kikete lwete kama tiwinjo